wang' ripota marwa Walter Nyambaga pod luwonwa chenro mar dayo dho ji mowal e tend migepe. Watudre kode achiel kachiel mondo lernwa kaka chenro ma kamano osebedo kadhi nyime chakre okinyi. Walter Nyambaga kinyalo winjowa nyiswa ni tang'a dhi mbele kotenre kod dayo dho jotend migepe mago manowal gi jatend piny Kenya William Ruto ka bende nyiswa ni to osebedo nade chal mar weche ni nade koya e kanyo ma bende idayo dhogi. Walter. Lydia, ijahawi nikech e kinde ma oganda osebedo ka luwo chenro ni endi idhi bedo ng'atno ma bende obedo achiel kuom jok ma yudo adieri mosebed ka ikelo kod Ramogi TV nyaka ne chenro ni chakre en odiochieng' mag wuodhe kaachiel kod apaya ma pacho ka to kod apina motelo ne maendi kamiti no ne dayo dhoge kotenore kod ng'iyo kaka lwasi mag wuodhe to kod gedo mag apaya nyalo dhi nyime ka motelo ne ma jaod bura ma Ugunja Opiyo Wandayi to koda ka Spika Moses Masika Wetangula kaachiel kod Gladys Boss oketo Murkomen orindi maliet mar chiwo ler kaka idwa rakruok kod weche mag gedo mag apaya to kod mago ma igero agera e yor nyawawa to bende omenda isoyo ofuko moko kuom jogo momi e contract mondo oger apeni ma maket kod mago goendo. Ma bende nobedo wach ma osoko oganda en kaluwore kit kaka choko mag omenda e yor osuru ma wuok e bad migawo mar wuodhe ma seche moko obila mantiere e apaya kaachiel kod e bombe madongo dongo kochiwo ranyisi gi boma maduong' ma Nairobi man kod wang' dede moro e dier boma kaendi ma choko jok moketho manyalo chopo 3,000 kuom odiochieng' mak mana ni ketho ka ketho ichoko maromo siling 3,000 mak mana ni chal ka gima mibadhi otimie newa to kendo onge ng'at mosego poro oluwo ni ponono owale mi to yudo thuolo mar bedo e apisi to obiro rakore gi kit njore makedo kod mane. Gedo mar apaya manyasani ma dho liech dendo ni expressway mawuok e gwenge mag Syokimau to thurore e boma kaendi. Jo od bura go ywak ni nogere mondo mi okony oganda mak mana ni konyo oganda e yor konyo sa chal ka gima obedo gwonyo nikech tok ka giwuok e yo alap mar ndeke ma Jomo Kenyatta International Airport gidhi ma gichop gikalo dier boma kendo ma miyo gichak giyudore e dhungni mag apaya ma seche moko manomiyo ger apaya maked kod mani obedo midhiero kaachiel kod kambi mar ndeke ma seche moko osebedo achiedh nade mayudo lal kata bed ni en kambi ma seche moko ni kod owinjo bed ni bedo kod nweng'o malach kaluwore kod kelo biro kanyakla e riwruoge mag joket mwandu e pacho ka. Giluwo ni moko kuom keto okenge mag rakruok kod dongruoge mopogore opogore ahinya to neno ni lwasi mar apaya, lwasi mar wuodhe kaachiel kod konga apeyni mago manoger gi e piny owacho mar mosewuok e telo Uhuru Kenyatta kod piny owacho mano mar Kenya Kwanza biro bedo ka nitiere kod chopo moko kuom mise mag gedo motelo ne maendi. Ka bende kamitino odayo dho Soipan Tuya mana ma bende owuok e dho kamitino dakika moko mokalo chien ka bende moko kuom penjo ne en ni rakruok kod ywaruok mantiere kind jodak mantiere e bunge machalo kaka Mau kaachiel kod rito alwora to kendo bende ng'iyo kit kaka inyalo los alwora ma seche moko nyalo miyo yuto mar pi kaachiel kod ng'ich kaachiel kod loso ohala nyalo biro neno ka piny Kenya juol korka uchumi. Soipan Tuya ochodore kendo lero ni en kod lony mararieya kendo obiro tiyo kanyakla kod pinje mamoko kaachiel kod bad migepe mopogore opogore mokelo kanyakla kata mana mar ng'iyo ngima mag lee kaachiel kod ywayo welo mabiro pacho ka mondo mi jogo ma seche moko ni kod dwaro yo makende mar keto mwandu pacho ka kotenore kod lwasi makare kod achiel kod alwora biro yudo thuolo mar timo kamano e yono mayot mak mana ni oluwo ni ibi pare ahinya kotieko tam mare ponono yudo thuolo mar telo kaka jalno mokedo kendo keto alwora obedo mano ma seche moko miyo ahinya. Omiyo pod wago mana kambi ka kendo obiro mana kolo moko kuom weche moko manyalo kalo it oganda mok giyudo mondo mi Ramogi TV okelnigi ka gitimore. Gikawo yueyo mana madundo kaka pile gibiro duogo ka kochopo saa 8:16 mar dhi nyime kod dayo dho ji adek modong'. Igeno ni chenro maket kod mani nyalo kawo okawo yueyo e odiochieng' ma kawuono kinyalo paro ni kiny en odiochieng' mag thuondi. Mak mana ni warito mondo mi wayud twak koa kuom jakom mar kamitino ma bende en spika ma pacho ka Moses Masika Wetangula. Lydia Okeyo. Erokamano ahinya Walter Nyambaga koa e od bura kanyo bende piedho kata mana dayo dho jotend migepego manowal gi jatend piny Kenya dhi nyime. Walter, erokamano kendo amor kiwacho ni ang' nimed tudri kodwa, wageno tudre kodi sechego mabiro. Erokamano. Kora Mogajwang' en thuolo ma bende wakawo yueyo machuok.